Achije auchiel ma gin apisa mag KWS ma itudo gi lal mar jalupo Brian Odhiambo e dwe mar achiel higa mokalo oyudi ni nikod bura ma nyaka yawnegi. Doho ma Nakuru oyango ni neno ma osechiw nyiso ni achijego owinjore maknegi bura mondo omi giler gima ging'eyo ewi lal mar rawerano. Achijego gin Francis Wachira, Alexander Lorogoi, Isaac Ochieng, Michael Wabukala, Evans Kimaiyo gi Abdul Rahman Ali Sudi. Burano ibiro winj tarik 8 mar dwe mar adek. It is my finding that a prima facie case has been established against all the 6 accused persons sufficiently to require each accused to make a defense. Each accused, therefore, is placed on defense. Tuko na furaha kwa sababu hawa askari wameambiwa kwamba wako na kesi ya kujibu, na kama wataweza kujitetea tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa elfu mbili na ishirini na tisa, vile nimesema, kuna uwezekano kwamba huenda wakafungwa. Na kwa leo nimetoka kama roho iko na furaha kidogo juu najua nitapata justice ya mtoto wangu. Najua Mungu atatenda.